Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar en ga morwa mar bedo kodi odiechieng wang'yo kaka wanyalo bedo kod ngima makare nikech chenro ni wawacho ni ngima en mwandu. Mabute chenro ni en Andruth Otieno. Ponono ne intiere koda e nyakalondo mar Ramogi kata Ramogi Radio. Nanyisi kacha ni kawuono wadwago mpaka kotendre kod luny mar yie wich kata luny mar wich. Mabende kisungu luongo ni alopecia. Daktari bro pimonwa kendo bro puonjowa mang'eny kotendre kod twagni. Amor kod mokalo nikech nayudo penjo mang'eny kotendre kod gima nyalo kelo gini. Ere kaka inyalo thiedhe, bende nyalo konye, oa kanye kod weche makamano. Gikanyo no yiena mondo mi arwak daktari marwa obonyisowa nyinge en wuod kanye kaeto wadonje twak achiel miwinja se nyisino kokwa ketho kinde kata matin. Machiegni daktari. Erokamano ahinya Ruth. Amor kendo duogo puonjo anyuola Ramogi TV. Ginyinga na Dr. Fred Sigar, an dermatologist, manyiso ni athiedho yier wich, kogno kod pien. To mpogre gi mano kaka napimo e thuolo mokalo ni an venerologist bende. Manyiso ni tuoye mag nye. An wuod Oyoma. Amor mokalo wuod Oyoma kuom bedo kod chenro mar penj laktar odiechieng' ma kawuono. Wasebedo ga kod twak mang'eny kotende kod tuoche mag pien del, tuoche mag kogno, tuoche manyalo mako ji e yore mopogore opogore. To kawuono wadwa ni wadonje twaka mar luny mar yie wich. Moro kapok wadonje luny mar yie wich, wang'e ni yie wich chal nade, odongo nang'o kaeto koka wang'e chandruoge kaka mabiro aina mwawuoye luny mar yie wich. Yier wich en gima ti. To otie stages mopogore opogore. Ntie stage samoti actively kendo ochopo e thuolo moro ma oweti koro. Koro chalo gima yueyo. Bas bang' mano to koro ochopo e stage machielo ma koro ochako lwar. Onego bed ni kawaida yier wich ti yueyo lwar. Ti yueyo lwar. Koro kaka stages gi dhi e kaka iyudo ka nitie tuoche moko koro mag luny yier wich magine stage mopogore opogore gi kalure gi kaka yier wich ti. Mano bende nyikwara Ramogi Ajwang' nyaka ng'e ni yie wich onego bed ni ti kamoro koro ling kata ochako lwar. Olwar nang'o? Olwar nang'o daktari nikech waseng'eyo gik mang'eny malwaro yier wich. Koro lwar ne biro e yo mopogore opogore. Nikech mano ema koro botero wa thuolo mar pimo gimomiyo yier wich lwar kata gik makelo luny mar yier wich. Koro wadonje luny mar yie wich, alopecia. Yes, koro luny mar yier wich en kaka wang'eyo ni yier wich lwar. To gik makele iyudo ka ntie moko mabet kele atamalo man malo molo moko. Koro iyudo ka to bende lure gi iga kata igni mar ng'ama wiye lony. Kae nyithindo, joma nidiere ma wachop nyaka kore joma koro bet dongo. Koro iyudo ka gima kelo luny yier wich kabisa manere kabisa ma yudre e atamalo mamalo en infections. En infections mag pien mar the scalp kata pien mar wich kuma yier tie. To infections gi opogore opogore. Iyudo ka nitie infections mag bacteria, nitie mag fungal, nitie koda mag viral. To kidogi ng'iyo kendo ka wachako gi nyithindo, tiyudo ka nyithindo ng'enygi nigi miluongo ni siling. To kuma siling omako, kako ng'ere go ganda, iyudo ka kanyo onge yier. Tiyudo ka siling beto rachar. To giguonye kabisa. Mano en achiel kuom luny mar yier wich. To iyudo ka onyalo bedo siling to en gi bacteria iye ka. Koro ineno ka en siling marachar cha to moko king'iyo ga malong'o tibo neno kochalo gima nigi tutu. Kata en gi okuot matindo tindo to samoro iyudo ka tutu wuoke. Manyiso ni bed ni pogruok ni en siling no ma obedo ma fungus ema kelo tiyudo ka bacteria bodoko donje kendo. Miyudo ka kanyo yier onge. Tiyudo kama to beto ng'eny nyithindo.
malo joma dongo. Gimachielo kendo ma kelo luny yier wich ahinya ka wadhi e joma mine koro en ng'enyne sama gisuko wigi. Suko mar wich. Tiyudo ka suko mar wich ni to ng'enyne ibo yudo ka yier wiye luny. Yier wiye luny gi kambele wiye. Nyiso ni kambele wiye bet yiero kotegno ahinya. To sami suke to bi ywaye kodok chien. Kaka koro picha ma waneno ni ineno ka mine suko yier wich isuko ka dok chien. To ywaye bende. Koro kiyudo ka samoro oywaye saidi tiyudo kochako pudhre mos gi katiende gi kambele ko odonjo kodok chien. Yes. Yeah. Another gimachielo kendo makelo luny mar yier wich iyudo ka nitie joma nigi tuoche mopogre opogre. To nitie joma bende nie thieth mopogre opogre. Penjo mapenjre ga samoro ni ji winjo ni stress be kelo ga luny mar yier wich. Nitie adier ma iye. Nikech kaka wacho stages ka nitie stage mati, stage makoro chung' gi stage molware. Tiyudo ka ng'ato nigi stress levels man malo ahinya to nitie stage achiel ma koro iyudo ka ok timre maber. Iyudo ka chung'ne cha odhi ochung' kabisa mobedo mayom mochako lwar kendo. Koro wacho ga ni itemo manage level mar stress. Of course diet be koro donje ni imodho pi mang'eny, itimo exercise, itimo meditation, and ichiemo bende ma healthy. Yes. Gimachielo kendo makelo luny mar yier wich kaka wacho mopogre ni nitie joma nigi tuoche mopogre opogre. Wan ga gi dendwa golo hormones. Hormones ochalo gima control kaka dendwa tiyo. Tiyudo ka hormone moko wuok e nyarogno, moko wuok koda e thyroid ma iduondwa ni. Tiyudo ka samoro ka hormone moro wuok saidi kaka thyroid hormone ma wuok e thyroid gland ma ing'ut. Iyudo ka kapono gole ma too much to odhi affect kaka yier wich ti. Kuma yier wich wuoke e hair follicle. Nikech deposition mar iluongo ni T3 kata T4 obedo ma too much. Kobedo ma too much tiyudo ka yier wich ok wuok kaka onego bed ni wuok. Mano hormones koro ema okelo mano. Manyiso ni ang' chopwa sama ang' wapimo kaka onego bed ni pimo. But nyiso ni nitie kaka bende nitie gik monego pim sama yier wich luny saidi. E thieth ka nitie owete kata nyimine miyudo ka nigi tuoche kaka mag kansa. To tuoche mag kansa ithiedho gi yore mong'ere mang'eny ni radiotherapy gi chemotherapy. Radio iyudo ka itiyo ga gi light. En stima. Lakini radio no kata en stima mochomo mana kuma tabu nitie kende. To chemotherapy to koro en yath. Odonje del te. Koro yudo ka joma nie thieth kaponi en radiotherapy to samoro ng'ato kata nigi tumor e obwongo. Tiyudo ka kuma bede directed ni nya yudo ka yier wich onge. To kata kamano en ga yier wich ma kapono lal to samoro bang' ka jatuo tieko thieth mar radiotherapy inyalo yudo koti kata odongo. Chemotherapy to beto pogre kaponi in e yient mag chemotherapy. Ibo yudo ka side effect mag yien ka iyudo ka ng'enyne yier wich oluny te. Miyudo ka yier wich onge. Lakini samoro bang'e iyudo ka nyalo ti. To nitie moro ma bedo ga delayed. Makato tieko chemotherapy bang' kata dweche 6 tiyudo ka pod yier wiye ok dogi kaka ne entiere. Koro mano be kar thieth ka yien mitiyogo be samoro kelo wanyalo yudo side effect ma bedo ni luny mar wich. To lure bende ti kata koso ti
mar yier wich ka yier wich oluny wan gi causes moko kata yore moko ma kapo ni yier wiyi olalgo to ok onyal ti. Iluongo ni scarring alopecia. Nyiso ni hair follicles kokethre kabisa. Ma kuma yier wich dhi wuoke ni chako ti kendo onge. Iyudo ka scarring alopecia ni onyalo yudre e joma oyudo hinyruok e wiye. Iyudo ka samoro no wang'. Kowang' nyiso ni hair follicles go nokethre kabisa. Koro ibo ka yier wiye ti kuonde moko to kuma no wang' cha iyudo kok ti kabisa. Jomoko be noyudo hinyruok. Onyalo bedo ni noyudo kata masira kata mar apaya gimoro ng'ado wiye. Kuma no ng'ado cha hinya yudo ka samoro koro yier wich ok tiye kabisa. Mano biro as a result ni hair follicles kata kuma yiero be ni wuoke nokethre kabisa. Manyiso ni wantiere kod gino manyalo timo nyaka kama yier wich wuogodo kata scalp manyalo miyo yier luny kaka ipimo nwano kapo nono ni yuaye ahinya e saloon kaka joma mine bende onyalo wuok kata onyalo lunya mos to ma to koro hair follicles ok okethore daktari koso ma bende pod nyalo ketho hair follicles chuth. Ma yiere mowuok but hair follicle to ok okethre. Koro yudo ka ng'enyne ka wayudo samoro jotuo man gi traction ma iluongo ni traction alopecia. Traction en gima oywayo ma yiero wuok e kuma nyinge no wuoke. Koro wa advice gini kapo ni dhi e saloon kata wanyise no mi yier wiye thuolo matin mondo yue komondi mondo yier wicho odog kuma ne entie kata odog maber. To sechego belure no dhi e kiwango marom nade. Nikech nitie moro minyalo nyise ni we yier wiyi yue komondi. Bang' mano to watemane loko style mar suko ma ok ywa yier wiyi saidi. But kapo ni en modhi ahinya kata sama omiyo wiye yier wich yweyo no to nitie yien minyalo kete bende mondo mi okony yier wiye duogo kata ti. Koro kwa kete yo machuok daktari wantiere ka kod tuoche kaka siling kuom joma pod tindo wantiere kod kidieny mopogore mag alopecia inyiso wario madongo scarring ma kapo nono ni gimoro dhi otimo ng'ato kata ng'ato wang' modhi wang'o hair follicles ok odhi bedo kod yie wich maber kachiel kod ma iywayo ni bende nyalo kelo chandruok ne joma chuo ok awinjo kimulo joma chuo tende ni gin gionge kod chandruok ni kata kamano daktari yenwa wakaw yweyo waduogo bang' thuolo machuok mokalo ka bende seche wakaw yweyo no tinyalo oro ote machuok e yor SMS 236 000 luny mar yie wich kik dhi mabor kik isudi. Siapo che chulo bangicho. Adwa pesa. Iwinja? Yawa wuon Silvia. Okirita tiek yawa. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travels Getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300
300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight, all packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Blocks makoro makoro nitie tab nikech nyaka nyibed goal sizes. Kochakre size matindo mar 24 nyaka 11. Mano mantindo kod joma dongo be nyaka bed gi size 39 nyaka 11. Kanyo makoro sida ntiere. Kaki kano pesa e bank cha, te kaki nyalo keno kodwa. To kendo berie moloyo moingo kano pesa e bank nango. Ber ma ntiere go en ya. Kinde mi bro biro pesa no bro bedo kose nyuolo nyaka pesa moro wiye. Din mama, welo mina tieno. Ma en sigand Onyango Mayenga, Koko. Koro Koko notimre joma ne nitie no kelo fujo. Koro wacho ni awa, kara jogi gin joma koko. Kara joluo koko. Chenro en ng'ejo thumbewa. Koro chik wacho ni ok nyal gol dala ka ng'ama machielo cha onge. Tin. Koro riti. Koro toke kanyo ema thuol no kako tiende. Hinya kabisa daki wod ka siaka hik duchariyo. Mano ka oke thum bucho. Koro kane achango to babo kona ni okodwa na go thum. Tich abich ni kochakore saa 2 okinyi kendo ngeso saa 5 onyango. E Ramogi TV kitae gi Solomon Atito Kafaya. Kick by. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Aneno ka ote osechako donjo maber mokalo daktari wabuka ote achiel 2 adek kaeto wadhi nyime kokalo Facebook page wa en penj laktar ana keto post gokinyi bende aneno ka penjo ngeny kanyo mokalo kokalo yor SMS 2 adek 600 bende aneno ka penjo moko donjo ka James Kantere Westlands penjo kacha daktari ni ang'o makelo bondo kuom joma chuo kaachiel kod lwar kata grey hair. Amano bende nyalo wacha grey hair okang'eyo ka tudore kod mowent kata kamano inyalo James Kantere Westlands. Kadwa duoko James bondo e joma chuo bet nere kabisa molo joma mine. Mokwongo nikech mine suko wigi samoro girwako weave. Koro bondo mar joma chuo ng'enyne kaponi gin joma chuo ma igi osedhi tiyudo ka ntie moro mar igacha ma kibedo ng'ama duong' to bondo bende bira bas to kendo nitiere mar familia iyudo ka joma chuo gin gi mar familia be genetics be kelo ga bondo en achiel kuom gik monego gik makelo bondo bende onyalo kele joma mine to onyalo kele joma chuo bende to grey hair ntie form mar alopecia ma en grey hair sama iyudo ka kaka yier wich wuok tiyudo ka samoro ok owuok kata wanyalo wacho ni lwar daktari lwar ntie joma nigi lwar molo jomoko kata joma lwar gi ineno ka wuok piyo ahinya ntie mar familia ma genetics to ng'enyne lwar mabiro chon cha tiyudo ka ng'enyne en genetics ibo yudo kowadgi kata wedene bende nigi lwar noero mar grey hair kabisa ma waneno alopecia ntie ma gin joma ok gin jorotenge tineno ka kawaida kaponi en ja Asia
to nego bed ni yier wiye rateng' tiyudo ka mare lokre marachar chon. Antiere kod picha moro ka daktari mabende nyisowa kidienje mopogore opogore mag luny mar yie wich kata types mar alopecia. Daktari opimonwa kata ni lwar bende nyalo kele, to kata ma kamano daktari neno ka moko gi to thothne ni semulo, inyalo kale akala matin. Seche mikale matin bende aneno ka ote moko bende donjo ka ng'ato openja ka ni Ruth penjna daktari ni sama ng'ato chano yier wiye to yie wich mathoth chot donge kichano mano nyiso ni ang'o matimore. Mano Doro kata Mama Warren ka intiere Ngodhe Island. Koro wachako gi Mama Warren. Yier wich sami chano wiyi yudo ka wuok kata lwar nitie ma kawaida ma kichano yier wiyi kata bed mana ni in gi yier wich maber machal nade to kichane to nyaka dong matin to nitie koro moro mang'eny saidi cha. Yier wich sama wuok nitie gik moko achiel ariyo makele. Iyudo ka yier wijni nyalo bedo ni en slim ahinya, otin ahinya, oyot ahinya, ok en healthy. Okay? Tinyalo yudo ka bende hair follicle mowuoke cha samoro bedo maduong'. Mano gima chielo makoro olothni e iye. Olothni kowuok e pien wich. Yes, kowuok e pien wich. Manyiso ni gimoro amora manyalo ywaye matin tiyudo kowuok gole. Koro gik manyalo kelo ma iyudo ka ing'eni the scalp kata wich ochalo garden, ochalo puodho, to yier wich chalo yien. Manyiso ni scalp nino nyaka bed healthy malong'o. Manyiso ni nutrients nyaka bed noyudo kabisa. Eka yien mawuoke kata koro yien in this case koro en yier wich be mondo wuog ma healthy. Achiel kuom gik manyalo kelo mano, wan gi conditions moko kata tuoche moko. Kaka iyudo ka ng'ato nigi dandruff saidi, ogolo dandruff kabisa. Dandruff sama wuok kabisa nyiso ni scalp no ok en healthy. Manyiso ni dandruff chonego bed ni thiedho. Dandruff no kothiedhi tiyudo ka the scalp bedo gi ngima maber and then yier mawuoke be bedo makare. Gima chielo kendo causes ma wacho ka koda stress chonego bed ni wa manage. To kata mana diet be important kabisa kaka chiemo. Gimoro nitie vitamin A ma en retinol to retinoid to iyudo ka vitamin A ni ober to kichame mang'eny saidi kendo okelo tabu. To vitamin A wuok e chiembwa ma kawaida, oranges, leafy vegetables, wuok e rech, wuok e ring'o, ineno. Ninyisowa ni cham carrot ka wang'iyo kren ka watindo. Koro carrot is part of okelo vitamin A. Koro nitie kendo kidogi tiyo kode in excess to kendo miyo health mar yier wiyi ok bed maber. Koro iyudo ka gik mang'eny kaka warito yier wiwa, chiemo ma watiyo godo, kapo ni nitie tabu moro amora kata infection moro amora to nego bed ni imanyo thieth bas tinyalo ng'i tinyisi kaka inyalo konyi. Antiere kod penjo machielo ka daktari ma adwa ni mondo mi ipenj iduoke kapok wadhi kaka inyalo tim diagnosis, kaka inyalo fwenyo ni ang'o momiyo yier wi ng'ane luny, ang'o momiyo luny mana gi diere kata gi embele wich, ang'o momiyo chot kata odong' mang'eny e kichanu, nikech ni wacho na kacha ni nitiere kaka inyalo tim test mamoko mondo mi ng'e ni chandruok wuok kanye. Penjo moro wuok na kuom Reynard Oloo. Reynard Oloo wacho kacha ni penjna laktar ni rwako ogudu bende kelo luny mar yie wich kuom joma chwo. Oseyudore ni joma chwo mang'eny marwako ogudu yie wigi luny. Adiera nitiere kaka koso magi gin weche maliekore myths. Koro Bernard kadwa duoke rwako ogudu kuom thuolo malach kata mapile pile inyalo yudo ka inyalo yudo ka kanyo yier wich ok tiye maber nikech ogudu sama irwake to odiyo, nitie kuonde modiyo. Tiyudo ka kata kapo ni en mar ogudu to bokawo pattern kata obo maluwo tiyo ogudu no. Kapo ni en ogudu mabet gi wiye pek tibo yudo ka gikar dier wich kumodiyo saidi no ema yier wich onge. Gima kelo mano wan gi follicles monego bed ni yudo thuolo bende. Koro kapo ni irwako ogudu tidiyo gi pile pile
then iyudo ka thuolo mar yier wich wuok e root maber malong'o cha iyudo ka bedo nini dok piny o mano bende nyalo kelo mano duoko bende kuom joma mine marwako wig pile pile en concept achiel koso joma mine marwako wig ok ahinya nikech wig cha en blada to aneno ka bet gi mbele mar hairline matin to gude yudo ka en guda soda to oluoro yier wich oluoro gi ka wiyo kumu ite to wig to bet luoro wich te penjo machielo bende wachona kacha ni ka ilalo yier mbele wi mano ikelo gi ang'o to en maniluongo ni achieng' kowuok Kisumu mano nisemulo kotende kod traction ywae kacha kaka nipimonwa cha samoro bende ani wachinwa kacha ni samoro scalp ok en healthy ochal puodho makaonge madini moromo to nitiere kaka yiende mantiere puodho no kata yie wi ok dhi ti e yo maber en kamano koso daktari mano kamano mana dier ng'enyne gi mbele ka wich tiyudo ka kuom joma mine en kalure gi style magi mar suko. Ere kaka itimo diagnosis daktari mondo mingi ni alopecia ni kata luny mar wich ni tikelo gima koso giduto te wabowacha ni kelo gi tuoche infections kaka ni wacho cha higa mar ng'ato kaka ni wacho cha thieth nikech jomoko bende ok yud thieth to pod gi bedo kod luny mar wich utimo diagnosis nango mondo mifweny ni en kidieny mane mar alopecia koro diagnosis mar laro luny yier wich ng'enyne iyudo ka almost 50% en historia miyudo kuom jatuo kata jarit jatuo nikech kaponi en jatuo ma e thieth kata ma yudo thieth mopogre opogre ka en gimoro kaka chemotherapy mono wawacho cha tibo yudo information kata ibo pimni ni jatuo makelo ni oyudo thieth to oyudo thieth makama mano tayari ise yudo diagnosis ise yudo ni ang'o makele manyiso ni jatuo no yudo side effect mar thieth nitie observation ma inyalo ng'iyo tinyalo yudo diagnosis kaponi ikoro en historia gi ng'iyo observation nikech kaponi abiro to aonge yier wich tanyisi ni kata ni higni 3 mokalo pi maliet nowang'o wiya to kanyo koro yier ok tiye tayari wang'e ni jatuo ne nigi Escherichia alopecia kaluwore gi wang' monoyudo nitiere moko mopogre opogre koro nitie tools kata for methods ma watiyogo nitie moro iluongo ni SALT kata severity of alopecia tool severity of alopecia tool no imako yier wich to iywaye mos kaponi en mabeto ti manyalo makre madhi 40 kata 60 kama ang'eni kwane tek but an approximation koro kiywaye madhi kata 100 kama to kakimake cha to wuok gi lweti maromo like half of it mano mi diagnosis tayari wan gi no alopecia moderate gi severe kitiyo gi tool no mana mar ywayo no kende kakopudhre kowuok e root mana achiel ariyo wan gi devices ma watiyogo kata tools nitie kamera moro mitiyo godo koro kamera ni kikete ting'iye screen tineno kaka yier wich owuok tibo neno nitie moro iluongo ni exclamation mark ochalo exclamation cha iluongo nang'o wanyalo bedo kod screen ka mondo moga jwango nene chalo exclamation mark samineno kamera exclamation mark mano tayari mi diagnosis mar alopecia iluongo ni areata nitie moro ma samitiyo gi kamera tiyudo kaka kowuok e pien mar yier wich bet ochwe nikech machakoro magnify miyo yier wich kako tin no tinene malong'o iyudo ka owuok maduong' to kakodhi to tip ne bedo machiek kata bedo sharp bedo sharp mano be mi diagnosis kitiyo gi dermatoscope to dermatoscope no be sami tiyogo tineno kaka pien mar yier wich chal nitie joma nigi pien yier wich mabet very dry
kata nitie joma be nigi tuoche kaka wawacho mag fungal ka be inyalo neno kala lokre sami tiyo gi device mar kata tool mar dermatoscope mano timre kamano. Nitie kaka wawacho weche mag hormone ka nitie hormones moko bende ma kelo lony yier wich manyiso ni nitie test monego bed ni timo. Wawacho ni wan gi thyroid gland, inyalo timo thyroid function test ing'iyo, wan gi cortisol, inyalo ng'iyo cortisol levels mayudre nyarogo, to wan kendo gi another common cause mono ok wawacho mbele kacha. Iyudo ka rateke mar del gore kende kata your cells they fight among themselves. It's a very common cause. Iyudo ka en common kabisa. Tibo iyudo ka historia onge gimora mora. Kitimo examination mar scalp king'iyo onge anything, but jatuo wacho ni yier wiye lala. Koro iyudo ka sama rateko gore kende ni nyiso ni onego bed ni timo testing ane kaponi nitiere gima dibed ni koso gigi ratego nego koso immunology immune system gore kende. Yes, itimo test moro iluongo ni anti-nuclear antibodies. Okay? Yeah, and then inyalo neno kaponi wuok positive nyalo mi lead ni nyaka bed ni en immunology kata immunity kata rateke gore kende. Koro ma exclamation mark. Yes. Koro ka wagolo wiye no kaka wuok piny kodhicha kitiyo gi dermatoscope mono wawacho kamera cha, koro inyalo neno e screen onyisi ka yier wich gidongo because we are magnifying. Koro kinene kuwuok e hair root kamacha koro wawach ni inverted gini ka waloke kama exclamation owuok then odhi ma very sharp. Yeah, kato chalo man gi dot e wiye. Yeah, mano konye yudo diagnosis kitiyo gi kamera mar dermatoscope no. Antiere kod penjo moro ka ano kalo Facebook page wa en Ramogi TV, hashtag en penj laktar, kata page wa mar penj laktar ibo yuda bende kokalo Facebook page na en _Joseph, hashtag penj laktar. Kokalo Facebook page antiere kod Amelia Queen daktari wacho kachania ni dani gi nyocha ne okone ni yewi nyathi malokore brown to airline onge, mano to miluongo ni nonyise ni mano to miluongo ni UDHA ma en alopecia kidieny mar alopecia ma en condition koso ma en ang'o. Mano Amelia kokalo Facebook page. Nyathino ok wang'e ni en nyathi marom nade. Nikech wan gi nyithindo katindo tiyudo ka kalure gi kaka ginindo iyudo ka yier wiye onge molwore bende nyalo luny. To wan gi moro be miluongo ni congenital alopecia bende nitiere, though atamalo ne ni piny to fwenye be tek. Nikech kata ka nyathi dine be ni nigi congenital alopecia no tiyudo ka samoro sama congenital nyiso ni monyuolego to samoro ka gidongo tiyudo ka yier wiye ultimately samoro dhi mati. To ineno ka concept en achiel gi wacho gudu mono penji cha mar luny mar yier wich. Mar nyithindo choko wach ni luny to wacho ni yier wiye poti lakini nikech pressure kako nindo iyudo ka kanyo yier wich onge. Akwayo ni mondo mi wakaw yweyo nyakwara Ramogi Ajwang', to seche mwakaw yweyo ni wadhi duogo kod yore mag thieth bende nitiere kod kaka inyalo geng'o luny mar yier wich bende nitiere kaka inyalo geng'gi, to ere kaka inyalo dak maber mondo mi yie wi bende odag maber, nikech yie wich kata wi chalo puodho, yier wich chalo yiende mantiere puodho. Kaka irito puothi e kaka yien biro ti. Kik idhi mabor, kik isudi. Save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Citizen Duca, home of discount. Dhako
omuol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Rakesh wacho ne Shira ni mondo mako tera Mumbai. Rajiva kwai bi mapiyo mondiresa. Kibiro makato kadwa. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Nyako che chulo bangicho. Adwa pesa. Iwinja? Ya wawuon Silvia. Okinita tie kiawa. So in that confusion, kuhepa ndio mimi niliona giza. Nikashindwa. So kuangalia hivi nilikuwa nafikiria actually macho yangu imetoka. Jofwambo oyudo hinyruok e kinde ma jonjore nomonjo wuodh Gachagua kendo bayo geche gi kite. Koro asabedo gi rem nan jam jengo to sani ok kanyal tiyo gi lwetani. Konyo maber kata kopod ginyalo miya capital moro manyalo chako go biashara. Gino pod nitie ne jogo mane yudo midhiero e ng'anyo mosebed ka ibago e pacho ka bang' piny owacho singo miyo gi chudo. Tomorrow we are happy to announce to all Kenyans that now in Kasarani we will have 80% attendance capacity which has been allowed, which translates to 36,000 fans. CAF omedo kwan jopiny machope alap ma Kasarani tugo makiny nyaka 36 ne opich Kenya gi Madagascar. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Facebook page aneno ka penjo ng'eny mokalo. MJ Job kokalo Facebook wacho kacha ni kik limit wa jomoko nigi yier maluny e tikgi. Mano bede alopecia. Kaduoko Job mano alopecia. To inyalo duoke malong'o konene gi jachiw thieth. Nikech alopecia ni oko cham yier wich kende. Ochamo yier tema ne del. Ochamo yier tema e del. Onyalo chamo yier mai wi wangi kata mai tiki. Yier te mai del onyalo chamo. Koro kako penjo no mano alopecia bende. Wadonje weche mag thieth. Bende thieth nitiere to kapok wadonje weche mag thieth wantiere ka akwod penjo machielo kacha ni penj na laktar ni kiweyo ber kata beauty chutho konyruok kata ber mar yiere del en ang'o? Yier ber mar yiere del. Apani kanyo yiero lure gi ng'ato. Nitie joma iyudo ka en ok odwa yier wich kata kaponi liedo to olielo ma rabondo kabisa cha. To waneno koda mine maliedo bende maliela nyaka piny kabisa.
Koro kanyo to luwore gi ng'ato. En maneni kaka ne wacho kaka yie wang' cha nitiere kaka onyalo geng'o buru bende kik donje wang'i kata chilo manyalo donje wang'. Umi bende nitiere kod yier e umi geng'o insects kata kute matindo tindo kik donji. Nitiere tije mang'eny mag yier e del. Ageno ni daktari oduoki. Ponono ni diher mondo mi penj waseya online namba mar simu ni thuolo SMS en 236 000. Thieth bende nitiere daktari? Thieth yudore. To yudore kalure ni alopecia nino kata luny mar yier wino ang'o mokelo. Koro ka wachako kaka wawacho ni ma common kabisa en infection mar tuoche mar yier wich kata ma chamo wich kata ma chamo yier yenyewe. Koro ka wasefwenyo ni luny mar yier wini ang'o madibed ni kele, koro thieth akanyo. Kaponi en infections kata kaponi en tuoche kaka ma chamo scalp, to iyudo ka ng'enyne kothiedh tuono kata kothiedh scalp to kendo iyudo ka yier wich chako ti kendo. To kaka wacho ni nitie moko bende kaponi in e thieth kaka mar chemotherapy, bang' thieth inyalo yudo ka yier wich duogo. Kaponi en moro samoro kaka en kaka kamoro nowang' tiyudo ka mano tek. Koro gima watimo en reassurance. Wanyisi ni ma to koro giminyalo tim samoro koro wanya tiyo gi methods mopogre opogre. Kaponi en ng'ama mama to samoro inyalo nyise ni kara inyalo tiyo gi wig. Kaponi en ng'ama dichuo to surface area no duong' ahinya, samoro inya encourage ni kara mondo kik onere inyalo liedo mapiny mondo kik kuma yier onge no kik nere. Kane wantiere yueyo daktari, nitiere kidieny machielo mar thieth mabende ni mulo na okang'eyo ni ma atitimo kang'o motimore mane wacho ni kaponono nitiere kaka ng'ato nyalo dwaro thieth kata thieth modhi ahinya. Nitiere kaka inyalo tim pidho yie wich. Mulna ma ato itime ne luny machal nade titime nang'o? Koro en achiel kuom yore mag thiedho kata yore mag duoko yier wich. Tinyalo makona kanyo akawie simb Nicholas? Nicholas, hello? Hello. Machiegni Nicholas? Nicholas Wayumba, Nairobi Veteran. Machiegni? Awito Nicholas, kata kamano Nicholas pod inyalo duogo, pod wantie yore mag thieth kama koro ipidho yie wich. Koro yier wich inyalo pidhi. To pidho yier wich lure ni iwito yier wi machal nade. To mopogre gi mano to penjo machielo ni be in gi yier wich moromo. Nikech kata ka wapidhe to yier wi ni ema wadogwa kawo to wadogwa pidho. Mana mar jatuo ni emikawo tipidho. Mana mar jatuo emikawo tipidho. Ni wan gi kuma iluongo ni donor area. Donor area en gi tok wich. Tok the occipital kata katok wich. Kanye ma gima wakwongo watimo watimo assessment. Wang'iyo kaka tok yier wich chal. Kaponi be en gi yier wich moromo. To kendo nyaka wabed gadier ni oonge tuo moro amora kendo kuma wadwa kawe yier wich no. Iluongo ni donor. Iluongo ni donor area. To kuma wadhi pidhe ng'enyne wapidhe gi kambele. Iyudo ka nitie joma yier wigi odok iye kabisa. Gidwa improve hairline kata gidwa ni yier wigi osud mbele. Ng'enyne watime e donor area kata frontal area kata mbele gi kambele pat wich. To samitime watime kanyiluongo ni recipient kata receiving area. Ka watime wakwano yier wich. Iluongo gi ni grafts. Koro ikwanogi lure gi kaka kanyo rom to igo kwano no dhi kawo marom nade ting'iyo kuma idhi gole ka be midhi golo cha dhi romo kanyo. Koro yier wich inyalo pidhi. Beche ma bet ni malo. To jo oganda wagi tin gi dhine. Lakini joma dwano timnegi to otimre. Yes.
Antiere kod Yewich Molunye Kambele Hairline. Daktari wacho kacha ni wantiere kod Dona area mano bende achiel kuom yore mag thieth to pimonwa kacha ni thothne oganda wa tok time to en gima ntiere omiyo kane ok ing'eyo ni entiere mano en gima inyalo tim. To wacho ni pidhe igolo yier wich kamachielo tipidho komachielo. Ok ang'eyo ka ng'at machielo nyalo miyo ng'ato yier wich nikech wabedo ga kod organs ma bedo donated. Ng'ato nyalo bedo kod nyiroke ariyo to miyo ng'ato achiel. Ng'ato nyalo bedo kod kamano. Ma bende ng'ato nyalo miyo nyawadgi ni ero yie wi olunya ahinya. Oya. Agol ni meka matin mondo miyo dhi opidhni koso. Yier wich to mana mari ne ma watiyogo. Nikech nitie sama wakawe ok waywaye en gima ipudho. Nitie mashin mitiyo godo. Dhoge tin chalo kalam. To ochalo umove. Kata en gima ochalo gima rundre dhiye to duogo piny. Speed man malo. Nicholas oduogo yena mondo miaka we simba. Nicholas. Hello Nicholas, penji laktar. Hello, Wayumba Nicholas. Machiegni Wayumba. Antiere Nairobi Pipeline side. An gi penjo, nitiere osika moro mane ni problem mar yie wich kamano. To nodhi en mind the pidhne India. Nopidhne? Nodhi nyaka India mondo pidhne no. To ka ng'iyo gigo manopidhne yierno, to nyaka sani endi kata kinya kotindo timo pogore gi mantiere machon. Kendo mano en gi shida e chuny wiye. Koro kapo ng'ato kata kapo nopidhne go to ok maber. Be inyalo timo replanting kendo bang'e kendo nyadiriyo koso dichiel ni kendo maso mani kendo maintenance. Nendo kata pidho mabendo ok ti maber, wano ti maber lam saidi kabisa. To boti mana chiel matando kando to inyalo golo bang' kabisa to kendo mamoko koso magi gik no pidho mago maber. Nero kamano ruth, wan kamano amani pipeline. Erokamano ahinya Nicholas. Pod mana wantiere kara yier wich mipidho. Yena mondo mi akaw sim Christine. Hello, penji laktar. Hello. Machiegni Christine? Ma Christine do ugerdo be? Machiegni? Apenjo niya. Iwacho ni ka ng'ato manyoro. Ka ng'ato manyoro inje konyuol machiegni ni kata gimana 2 weeks kata 1 week to yie wich chako lwar. Ang'o makelo mae? Mano penjo maber. Osea, wach mar pidho yier wich kachiel kod manyoro seche ma ng'ato ng'ama miyo owanyuol ni tok jumbe ariyo yie wich thoro ga lwar. Openjo ni ang'o madebe ni kelo ma. Awatie kod mar pidho yie wich chamondi. Ka waduoko Nicholas, yier wich en skill. En skill. Manyiso ni ng'ama time nyaka obed gi lony moromo. To mopogre gi lony no bendo time e yo makare. Nikech iyudo ka koko time e yo maber to bendo konyal ti maber. To mopogre gi mano, rito yier wich mopidhi en instruction ma very strict ma nyaka lu. Ma kokitiyo gi yien momi bang' pidho yier wich no kata luwo instructions mag bang' pidho yier wich malong'o to konyal bedo kaka nonego bed ni oti. To mopogre gi manyo odogo penjo kendo ni be inyalo pidh kendo. Inyalo pidhi. So long as ni in gi Dona area man gi yier wich pod inyalo pidhi. Lakini gima timre nok nyal pidhe machiegni ahinya kano timni transplant. Nyako kaw thuolo. Nyalo kaw higni 2 kata samoro higni 3. Koro ka inyalo pidhe kendo. Wadonje simba Christine ka watieko twaka. Wach mar manyoro. Wach mar manyoro kuma seneno kobede documented kata mondike malong'o. Ema pok ineno. Ema pok aneno. To samoro awinje. To onyalo bedo gik mopogre opogre. Wacho kata samoro ni kikawo too much vitamin kendo interfere gi system ni. Samoro bang' konyruok kata ka ng'ato manyoro yudo ka diet ne beto dhi malo ahinya. Koro samoro mano nyalo bedo. To bende sama ng'ato manyoro iyudo ka samoro ko orito yier wiye malong'o koro kech ong'iyo nyathi kabisa. Koro samoro kokorito malong'o komiye kako nego bed ni rite
samoro obedo madry kabisa, bende samoro onyalo wito yier wiye. Penjo aneno ka ng'eny mokalo sa bende aneno ko maya wang'a, koro kang'eyo kaka botimo daktari, nikech daher mondo minyiswa kaka ng'ato nyalo brito scalp ne ni pimonwa kacha ni pien wich en kaka puodho onego be ni rite maber mondo mwage gik moko kaka lwar kata luny mar yie wich. Kapo nono ni yie wiyo luny, ere kaka inyalo duoke e yo ma natural mondo mi ochak odong e yo makare kod weche makamago. Penjo pod ng'eny mokalo, to kata kamano wach mogik minyalo weyowa godo en nang'o? Gima nyalo nyiso oganda ne yier wich medo ber bende, lure ni kuma intie. Te wacho ni lure gi ng'ato ka ng'ato. To kendo mopogre gi mano en gi tijene, kaka mar wang' geng'o buro, for example. Koro yier wich nyaka riti, to kapo ni neno ka yier wiyi lal kabisa, kata ok ing'e gimomiyo, of course sama ineno kolal to samoro ikia gimomiyo. Ber kiyudo advice kata idhi ir ng'amolony mondo mi ong'i, mondo mi okonyi kaka onego bed ni luoke, kata yien kapo ni nitiere thieth monego bed ni timoni, to mondo timni, mondo kik yier wiyi wite. Manyiso ni luny ni onyalo luny ma yie wich rum tete e wich. Onyalo luny morum. To samoro be nitie joma paro ni koluny to koro ng'ato ir. Misconception. Onge juok ka. Onge juok. Daktari, pono ni ng'ato dwa tudore kodi mondo mwagol twagni e studio ka ng'ato nitiere kod penjo to koyudi inyalo yudi nang'o kod yore ni mag tudruok inyalo miyowa? Kaka wacho an Dr. Fred Sigar, ayudra Kenya Medical Association Center, Upper Hill, but Kenyatta, first floor. To namba na mar ong'we yamo en 0727 991688. Yes. Inyalo nuoyo? 0727 991688. Gima daktari temo nyisowa ka ni geno pod nitiere, nyalo bedo ni wiyo chako luny, nyalo bedo nose luny te, nyalo bedo nitiere gik mopogore opogore makelo luny mar yie wich. Kiyudo jalony kata kiyudo laktar molony e weche gi, to inyalo yud ni chandruok nitiere kanye to inyalo thiedhe. Nyaka kendo odiochieng' machielo kwa bro bedo kod chenro mar penj laktar, waduoko ne daktari wa erokamano makende. Ang'e ni dich tiyudo thuolo ma ibiro, waduoko erokamano mathoth. Ne jogo picha ma wantiere godo e studio ka, erokamano mathoth. Ne jogo mochung' ne duol kaachiel kod taya, ne director na Alex, erokamano ahinya, kaachiel kod producer na Perpetua Okoth. Ne jahera mar chenro mar penj laktar, kawuono oyudo kacha ni yie wich kata wich chalo puodho, kakirite e kaka odhi ti e yo makare. Iluonga ni Ruth Otieno, nyaka kendo odiochieng' machielo, oriti uru masani.